ahinya kuom ote gweko duto e sigara machielo mabende kelo dongruok kata nyiso dongruok ahinya e weche mag pur en ni puodho ong'erega kaka dag chiemo gi kuonde kunyo mula. Ray Polo nigi mathoth kuma bende ng'iyo lope mabende kono ero yoyo dak kod nyithindgi e buche mag mula kama gitemo kunyo yore mag yuto magi. Mana kaka biye, mine koda nyithindgi omako tich. Gikunyo lowo ka gigeno yudo kite ma oting'o mula. En tich machakore okinyi nyaka odhiambo, kendo yayo oganda mathoth e gweng' ma Bumu Tiru e kaunti ma Busia. Kunyo sudo nyaka e mier, kuonde ma ji odake, ka ok odewo hik jokunyo. Kata nyithindo matindo ma onego bedi e skul, riwore kod joma dongo e toyo kite, wirane giyudie gimoro, gigud godo duondgi ka chieng' podho. Kuna yule mtu anayofanya kazi ingine, hata akuwe mtoto, kazi yake ni bora aende aparate mawe venye huyo mzee anaparata hapo kando, apewe shilingi yake, hata kama ni besheni inaparatiwa ni shilingi 75. Hasa mtoto anaweza parata hata besheni 3 4, tayari amepata kitu kidogo, ile anaweza hata pelekea mzazi wake wakanunua chakula. Sikuwa nimepeleka mahari kwa bibi yangu, nimepeleka mahari, nimetoa boma kwa sababu nilikuwa kwa boma ya baba yangu kule. Juu sasa tuko na riziki kidogo ile tunaweza tumia. Mbona tusiende hata kama ni mafuta tununue, tuoge mzuri, tukule chakula na familia yetu, tukae chini tucheke. Pek mar ngima omiyo jodak ojwang'o pur ka giwacho ni kunyo mula dipo ka oresogi mapiyo. Grama uchiel mar mula iuso siling 6,000. E gin jokunyo oketo kinda e kolo lowo mar yudo mwandu makamano. Na vijana wa bodaboda sasa hata waendi kwa barabara, wako hapa busy kubebana na magunia. Sababu kibeba gunia moja kutoka tu distance kidogo sana 50 bob. Bora tu amewekelea gunia, hata kama nukusongeshea tu utamlipa shilingi 50. Tij mula ondiko nyaka jo apiko machwalo lowo kata kite mokuny kuonde ma iluoke mula. Mtu anaangalia hata asipofanya hiyo kitu na pengine anaishi kwa maisha duni, heri aende afanye apate pesa aishi maisha afadhali. Jokunyo omako aluora malach ne romo eka 30 kaluoro nitie ni tij mula ketho aluora no kod ngima oganda. Kama isipojengwa hapa mahali, udongo wa hapa uko soft sana, ni rahisi sana udongo kuumiza watu, upate ya kwamba kwa siku watu wamekufa idadi kubwa sana. Ni chemical ambayo inatumia chemical madini. Kwa usawa tungepata tayari watu kama madaktari within the circumstance. At least mtu akitoka pale apate kupimwa, wajue afya yake iko vipi, wajue yeye mwenyewe tayari yuko vipi, ndio sasa iwe iko sawa. Akati kasi taisha, hisi ni kaburi yenye tumeshajichimbia hapa. The most important area we are interested is environment protection and management in this place, because there are about 2,000 people over a huge area of land, about 30 acres, with a lot of mining activities. So we have brought the environment officers, National Environment and Management Authority Officer, NEMA, so that they can take care of the issues concerning environment. Buchego bende choko pi e kinde ma koth chwe, ka wachone ni ji ariyo lowo noiko e kinde mokalo. Midhiero makamago ok mon jodak ma hawa 20,000 donjo e buche mag mula magiwacho ni e kar konyruok margi. Ray Polo, Ramogi TV. Tend piny